Apisas magarite kaunti masia osingo ne jodin salame kaunti no ni arita margi ni kare kendo onge ng'ata mabiro roche. Ino makanyagla mano tim kod jaod bura malego usonga Samuel Atandi, County Commissioner Julius Otieno kod jodak gisingo ni weche arita oridi ahinya gi dweni mar Disemba. Gikwa jopiny kikaw chike lwetgi kendo chwala chije ne obila. Jodin salame kaunti no osebedo gi luoro tok nega chije mane onego obila e kinde penj. I want to assure the people that a lot is being done within that area, and I'm assuring that we are going to dismantle that radicalization at Awinga, Uranga, and even Andorera. Kedwa winjore ni wabro konyore giorete. Gimadwa na waju thurwana awachuno ni polise manen kae chon. Manose budo kae. Ne ose o gitich. Kirado na report no Samuel ose ni joten police tema sia gi joma nyien. No se kel joma nyien kendo an kod gi confidence gi bro tiyo maber. Gima duong' ma wacho ni gin nyaka gitim immediately en tie police matindo mosebedo ka higni amin. Ma waneno ni samoro gin maging'e ka weche kuogi be. Gin to koro nyaka wil gi awila sani. Kendo nyawa winjre kod commander ni gin ile wil gi sani mondo wakel police matindo